that we belong to. Laktache jochiw thieth kod jogo makedo ne ratich jok man koda ng'ol ogolo ywak mondo mi chak thieth machon ne jogo man koda tuo mar ng'ol matielo magiwacho ni kothiedhi chon tata malo 95 ma jotuo inyalo resi mawuoth kendo. Kane wuoye boma ma Meru e kinde yango chieng' dhialo jogo mani koda ng'ol matielo, jachung' osiptal ma Meru Referral kod riwruok mar kanisa jokopere oyango ni maloyo ji 550 noyudo thieth mar ng'ol e kinde mokalo. Kara kamano giwacho ni thoth jotuo itero kuonde thieth go kosedeko, gino mamiyo thieth bedo matek ka koro gikwayo oganda kod jopiny gi piny owacho mondo riw lwedo e thiedho jotuo makamago. Huyu mtoto nilimjifungua 2 years ago, lakini alikuwa na shida ya hiyo clubfoot, but kupitia Meru General wamenisaidia sana. Amekuwa under treatment and for now I don't regret. Naimiza wazazi wengine wote wenye wameficha watoto wao nyumbani waweze kuwaleta ili waweze kupokea matibabu yao vema, kwa sababu baada nimepokea matibabu kwa sasa naweza tembea hata bila hizo orthopedic shoes, natembea kwa miguu yangu mimi mwenyewe. Alafu pia unakuwa na ujasiri, hauogopi wengine wakuone na miguu pinde. According to the statistics by the World Health Organization, we are told that at least one child out of 1,000 can be born with this condition. Kuhamasisha watu wetu kuhusu mguu kifundo ama clubfoot, kuwajulisha ya kwamba ni hali ambayo mtoto uzaliwa nayo na ni hali ambayo inaweza rekebishwa kupitia kwa njia ya kufinywa ama njia ya kurainishwa ama njia ya upasuaji.